Samoei Ruto. Wadhi matimore kaunti ma Siaya luora ma Bondo en Ogai ma Doho Martha Koome opuoyo Prime Minister machon mosenindo Raila Odinga kaka ng'atno manohero piny kendo ma yie mare e pen chike noloko demokrasia mar Kenya. Olero ni dwaro mar Raila mar loko katiba manyien ne piny Kenya kaachiel kod yare demokrasia ma pacho kae e kinde mar 1990 osejiwo chuny oganda kokalo e doho to ahinya ok e yor lweny. E kinde mane otelo ne tend doho ma pacho kae kod kuku mano mar doho mano mar Judicial Service Commission e chwalo ywak margi ne anyuola mar Raila Odinga. Koome oparo Raila Odinga kaka ng'atno mane ni kod chir mar reso piny Kenya. We started the journey with her. We did a lot of things with her. I'm not surprised that finally she became the Chief Justice of this country because she has walked up that right there. Baba stood firmly for the rule of law. Baba stood for fairness and justice. Baba fought for our constitution. That is our guiding light today. I think the other important thing that I want to mention is a person who had no grudge. They called him names, they harassed him, they put him in detention, but he came back without a grudge. And he worked with all those people who gave him that. Jotelo poda medo mana chopo mano kang'o ka Ramogi kaachiel koda ka opoda mano mar goyo mos ne anyuola mara mosenindo Raila Odinga. Kamachielo en ni duol mano mar Kenya National Bureau of Statistics KNBS ikore ne chenro mano mar nonro ewi chal mano mar kwan oganda kod midhiero mag ngima e piny Kenya midendo kanyo ni Kenya Demographic and Health Survey. Chenro no ma owinjore chakre dwe mar 11 higa ni owinjore ochop giko e higa manyien. Nonro mar KNBS dhi yudo kendo idhi tigodo gi sirkal e rango kaka nyalo chano chenro mage mag dongruok chike